Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV weche manyien mago imore kana singuni koro chake gi sani bang' bedo kod twak mar duol saa achiel mar otieno. Koro ni wamedo luwo ni ma osebedo katimore ahinya kotende kod weche mag masiche ma ikelo kod midhiero mar pi oula kaachiel kod koth mamedo chwe pacho kata kod mamoko motende kod weche mag ng'anyo mag lakteche nyakora mogi. Weche madhi nyime wach mar mbolea mabandia ma koro chope od bura kendo koro jod bura dwani mondo thichi kata gibiro chako twak mar neno ka nitiere neno moromo mar thicho oko e apisi jatend migawo mar weche mag pur Mithika Linturi. Bende gin weche mowuoye odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mago to bende chenro mar ng'e gwengewa biro ne achiel kachiel menera mogi TV ka weche manyien mago imore omiyo bed gi ng'eyo kaka nying mar gweng'i ne obet. Mokwongo wayud thund weche. Sehemu hizo zote tutauliza wananchi waondoke mapema. Duol mar jotend migepe golo chik ne jo Kenya mani kuonde maula nyalo kelo e midhiero masani osekelo tho mar ji mamoko nyaka sani podi manyo ringregi. Rainfall is expected throughout the month and it is likely to be intense during the first week. Bad migawo mar koro chal kor lwasi onyiso jo Kenya ni obed motang' ni mar koth mapek pod dhi chwe jumani. Executive made a deliberate decision to conduct a head count and an audit of all the casual workers. Sirikal ma Siaya ochako kwano jotije mag lwedo kata casual mar ng'eyo kwan gi hie. Machini ya koromogi bet thuolo matuduri koda namba en 33600 mana namba marwa mar ote machuok kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube marwa en Ramogi TV Kenya, bende mbui mar X @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo wechegi ka ifollow ana wuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni dul mochune koro chal mar kor lwasi oyango ni koth mapek biro chwe juma mokwongo ma dwe mar abich ahinya to tich abich mar jumani. Giloso kod jofwambo, director mar duolno David Gakungu oyango ni koth mapek dhi medo chwe ka dho wadh nam chumbi korang kod gwenge mamoko ma pacho kama osebedo ka koth nitie mapek. Jatend migawo mar alwora Soipan Tuya bedo medo jiwo jo Kenya ma odak e yore mag oula mondo mi kod kuonde ma oula thoroe kata thoro kele midhiero mondo mi odhi kuonde ma nyalo miyo gibed kod resruok. Rainfall is expected throughout the month, and it is likely to be intense during the first week. This is quite in line with what Chris had taken us through when he was explaining what we are expecting this week, especially on Friday, Madam CS. The total amounts of rainfall are likely to be above average. Occasional storms are also likely to be experienced. The northeastern region, where we have Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, and Isiolo counties, we expect occasional rainfall during the month of May. Total amounts of rainfall are expected to be near to above average. It is an appeal for all Kenyans that are within riparian areas, are within areas that are evidently prone to landslides. The Disaster Management Department, which is a multi-agency team dealing with the various aspects of the humanitarian support, where there is relocation and movement of people, really is to seek the support of the Kenyan population to make sure that we move away from the evidently dangerous areas that will continue to endanger our lives. Wasuri nyakoromogi riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni pod ji ma moko ma ok tin ne 84 imanyo e kar masira mar oula manyo timore Mai Mahiu. Jatend Kenya William Ruto ne otimo limbe e alworano kendo yango ni jolweny dhi konyo e menyo mag ji. Kanyaka sani Ruto wacho ni ji 48 osetho e masirano. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua
to ne oyango ni ji maromo 71 osetho e masirano. Moingo seche 48 kamenyo dhiyo nyime ka geno duono kuom familia mapoko yudo ringre mag anyuondgi mane olane oywero. Sirikal kata kamano osechiwo kwan mogwenyore e wi ji mosetho e masirano. Motelo kawuono jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oloso kod nyakalondo mar Inoro FM olero ni midhiero ma Mahimayu nyoka ngima ji 71 kanyo kamenyo mar ji mamoko pod dhiyo nyime e kwan mochiw kod jatend piny William Ruto to lero ni ji 48 ema nyotho e masirano. Najua mmepoteza watoto wenu, watu zaidi ya 48 kufikia sasa wamepatikana kama tayari wamefariki, wakiwemo watoto, kina mama na wasee. Kata kamano, riwruok mar Kenya Red Cross to yango ni ji 48 nyotho ka ji 84 to pod imanyo. Magi timore ka jatend piny William Ruto mane otimo limbe Mahimayu okoni kaluwore kod masirano osechiko migawo mar lweny mondo odonjre menyo mar konyo yudo ringre mag ji mapod ichichgo ni olal to koulano ywerogi. Nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana. Ruto wacho ni maromo ji 100 osethiedhi kendo we thuolo kowuok e ute mag thieth kaka Naivasha, Kanyakla kod Kijabe e kind mamoko. Wale wote ambao walikuwa hospitalini tangu juzi, karibu watu 100, wengi wametibiwa na wametoka hospitalini. Tumesema pia tutagharamia any medical expenses, hata kama mtu alienda private hospital, tunataka tujue wenye wako county hospital, pia hizo tutagharamia. Jodak wacho ni oulano nyomo jogi kendo ywero puothe yende kendo kata mana jamni nyoulano bembo kod pek mocho yweyo gweng' manyaka sani kwanye mana ringre. Sasa mimi kwangu nimeruhusu watu 8. Madhe ako hospitali, sistangu ako hospitali. Sasa hiyo family ni yangu, imenigusa juu hakuna mtu wa nje, watoto wa sister yangu na sister indio. Giwacho ni pige nyogudore rogo kod bugni magreru kendo chokore otogoro bang'e ulano metni maduong' kendo lal maduong' ema koro gikwano ka gitengo lwetgi. Jok motony wacho ni pok ne gineno gi wang'gi gik machal kamano kendo dong' karapar ne higni mabiro. Gilero ni gionge kod kuonde dak kendo kata mana sikul magedake gi sani ok ong'ere ni dhi chalo nade mbele. Mimi tulikuwa tumelala na bibi na watoto. Bibi akaamuka akasema nini inaguruma, na mimi nikamfuata tufugue nini mlango tuangalie ni nini. Kabla ya kufika kwa mlango ikakuja maji kutoka nyuma ya nyumba, tusikia kama bomu, tukachukuliwa hapo. Sasa ni kupelekwa baka pale. Kama mimi kwangu nilikuta asubuhi kwa miti juu, yani kwa nini yenye imeng'olewa nimelala juu yake, sina nguo hata nini. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwan ji moseyudo ringre gi bang' masira mar yie Tana River ochopo ji 7 bang' ringre moko 7 ne yudi kawuono. Menyo mar ringre mamoko pod dhi nyime ka koro odiechieng' mar menyo chopo odiechieng' mar 3. Jokanyo mag Kenya Red Cross yango ni ji mamoko maromo 13 pod imanyo. Bende oket kama oyiedhi ne familia mopogore opogore mar chwalo ripot e wi wedegi mapok giyudo, ka ji mamanyo wedegi bende yudo thuolo mar yango ringre ma oseyudi. Kwa pamoja tunawaombea na serikali itafanya juhudi yote ikiungana na county government, ikiungana na security ya area kuhakikisha kwamba mili ambayo imebebwa zimekuwa recovered. Na saa hizi tumeongea na county security committee ya hapa, wametuhakikishia kwamba wameweka mbinu mkakati ya kutosha ya kuregulate movements za boats kati ya hapa na pande hiyo ya Garissa. Tukaingia kwa hiyo maji tukazama, tulipata shida mingi kwa sababu pale maji ni deep sana, alafu iko na nguvu, hata ukipata ardhi kusimama ni ngumu na kuna miba, mamiti za miba zile kali kali. Tukajitahidi sana, tukapata shida mingi, tukafanikiwa na Mwenyezi Mungu,
tukapata watu 4 jana kufikia jioni. Nokoro mogibu jotend migepe ogolo chik ne oganda modak kuonde ma midhiero nyalo timore mondo wuog kuondego ei thuolo mar seche 48 mabiro kaluwore kod romo mar buch jotend migepe manochwoye kom kod jatend piny William Ruto. Jotend migepe ne oyudo ripot mowuok kuom bad migawo mochung'ne koro chal kor lwasi kaka lwasi biro chalo ndalo mabiro kendo fwenyore ni koth mapek pod biro. Kaka okang' mar thiro midhiero mar pi oula mosekelo lal mar ngima kod mwandu e gwenge mopogore opogore pacho ka. Piny owacho yango kenge mag thiro midhiero manyalo medo neno poni koth omedo chwe thurka. E kinde romo mar buch jotend migepe manobage par loch mar jatend piny Nairobi kendo chwoye kom kod jatend piny William Ruto, buch jotend migepe ogolo chik mageto reso ngima jopiny kod mwandu kaluwore kod midhiero ma ikelo kod koth gi muomruok mar pi oula. Gilero ni bede migepe mag piny owacho osetimo nonro kendo yango kuonde ma midhiero nyalo timore e gwenge ma thurka e kindegi mag koth. Romo nogolo chik ne ng'ata modak machiegni kod yewni bed ne gin mag ji giwegi kata mag piny owacho kod gwenge ma pi oula kod sienyruok mar lowo thoro timore mondo dari seche 48 ka kuondego bende oting'o kuonde thidhia kod kuonde ma ore kale. Piny owacho luwo ni ji mibiro dwaro ni mondo dar ibiro mi wach kiny tarik 1 dwe mar 5 kendo ni sirikal oseyango kuonde jot mako jolo ma ibiro tere jomodar michgi kaluwore kod midhiero mar koth. Chik no yango ni ji ma ok bi yie wuok kendgi kuonde ma koth nyalo kele midhiero ibiro dar gi thuon. Buch jotend migepe ogolo chik ne tend loch nanga mondo ti kod apisas mag counties kod riwruoge machiwo kony neno ni chenro mag reso oganda otimore wang' sa kendo ni apisas mag arita kod NYS biro tiyo kanyakla mar ni oganda oluwo chikego kaka oketi. Yewni moseyangi ni medo pong' kendo kalo kama owinjo bed ni pi gi kiew ting'o masinga kod kiambere. Kaluwore kod midhiero mar pi oula ma Nairobi, buch jotend migepe ogolo chik ne ng'ata modak mita 30 kowuok e wang' aora mondo mi odare seche 48. Lope mani machiegni kod aore koro yangi ni biro tigo e gero udi ma oganda nyalo chokore kata moganda nyalo rome, kuonde yweyo, apeyni kod chenro mamoko mag dongruok ma itayo kod sirikal. Wasuro nyakoro mogi jopiny kar dak maka puothe kod alwora mare mayudore kar chung' od bura ma Kisumu Central County ma Kisumu koro chayo kendo sayo tend kaunti no kuom mabuono ywaggi kendo weyogi e paro mojwang'ore kinde magikale midhiero mar pi oula. Jopiny go lero ni tend kaunti kokalo e apisi mar meneja mar bomano yando limo gwengego kendo singo mar gero ohinga yawo dho aoche e alworano kaka achiel kuom yore mag yawo ne oula manyaka sani pod ogoyo tach e alworano. Kaluwore gi jodak oula mamol koa e aora manyamasari arumo gi oula mawuok e aoche mamoko to kaluwore kod diny mar aorano kochomo nam, teko mar oulano yande obaro ohinga kochomo kuonde mag dak. Nyaka sani jogweng' ma kwan gi oyo 700 odak kata jot e sikund primar ma Nanga. Negichiwo 7 days. Chakre tich ang'wen nyaka ne mane ma kawuono pok wanenogi. Koro ne chunowa wan wawegi kaka jomodak ka puothe. Watong'o yiende ji kaendi ma kata wan idhi kata twewa nikech wegi dwaro pesa mondo wakonygo dek mane obarore ni. To jatelo moro amora pok omiwa kata kony kata dichiel. Inga nobiro to kuonde maricho ne ok oloso. Emwaywago nyaka sani. Wang' nam tho yudinre gi kucho kakodhi nam pi biro to duogo. Onge kakodhi e wang' dunga direct. To onge gima jogo ja sirikal moro amora osebiro mowuondowa. Nucho waritogi mande, waritogi kawuono pod waritogi arita. Koro nopenje kata mwechemewa marwa maduong' mani malo kaje kati government. Iluongo nyong'o monego bi e ground. Kech kabala wanga nobiro to ng'anyo ote nodok malo. Wanonge rieko moro amora mobiyo mewa kanyo. Riwruok mar ji mani kod ng'ol e pacho ka UDPK okwayo sirikal mondo rure mapiyo reso ngimagi e kindegi ma oula ma medo chando ji kendo chando thothgi ma yudore kama tek ni mar ok ginyal ringo masira ma ojukogi mag oula. Giwacho ni kinde duto ma masira timore e pacho ka ok dewgi kendo ok migi resruok kaka ji mamoko. Gichiwo ranyisi mar moko kuomgi maonge kod nyalo mar neno kata mago maonge kod nyalo mar wuoth mayudore kama tek ni mar masira jukogi mana kar tiendgi kendo ok ginyal ringo. E wi mano gidwaro ni sirikal oket rameny mar ng'eyo kuonde ma gintie kendo many yore mag resogi.
even when we were looking at the commitments that we made in the Global Disability Summit, the risk mitigation aspect was one of the issues that we highlighted, and right now we are actually seeing it come to play. Na imagine mtu kama mimi niko kwa wheelchair, place kama iko na mafuriko, mimi nitawezaje kupanda kwenye paa? Sitaweza kupanda. Ama watu wakijiokoa kuswim and wajitoe nje, if someone does not come to my rescue, I will just die there, because I cannot I don't have any mitigation way of removing myself from where I am. Majority of us come from a humble background, poor background, and Nairobi, those of us who say Nairobi live in informal settlements. So we have been, for example, had an issue like in Mathare, so sad that some people lost their lives. So just try to imagine a person with disability in that state. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag oyimore Ramogi TV ka aneno ka ji medo rote magi yore mopogore opogore kotenore kod weche manyien ma medo kelo nyako Ramogi. Aneno ka Makaluga japeng' achiel ma Bomb Center wacho ni timo mos ne jogo ma piyo ula orocho ratichgi kod ngimagi ahinya kowuok mago mantiere nam, joma bende nitiere Mayu bende. Erokamano Makaluga kuom ote mari ewi weche matimore sani. Pesa moro mane government oketo tenge ne El Nino cha nochame Washington Wood Kamgundo Migori County enti Nairobi Huruma Estate Mathare North constituency. Okay, obonyo juok kantire Kalamendi aworo mana koth manyodwa nega katero ng'ato wuoth sindo oula nyoro pore mana a town, lakini koth to nyo goyo mana aluora mare. Mano wach moyudo kar kaendi. Ramogi TV nenore maler sana agoyo mos ne joma piyo kelo ne gimi dhiero maluongo ni Davis mantiere Roriko Panya. Mamilka chenro chopo maler ahinya dala mar Uradi. Atimo mos ahinya ne jogo duto mosedo masecho ola. Erokamano ahinya ne Ramogi TV kuom miyowa ler kendo nyisowa gik matimore konde duto. Duoro Julius Kantie mar Engabit Posho Mel wacho ni bati waneno maber ahinya kaka masech koth otamo wang' ji. Koro ok ang'e ni wachom kure kirango Budalangi sani en mana kaka en no. Okay. Winnie Mboya ma no japuonj koni en beno neno weyo makare kendo mora ahinya gi weche manyien achiel kachiel. Kasto Stephen Otiwa mwalimu bora bende nitiere ka wacho ni mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV, weche manyien mag oyimore kelo puonj achiel kachiel kendo eyo mongirore makara ahinya. Yan Ben Bella mar Nyander ma Kwabwai George Bati neno malera ahinya kendo amor kodi. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Stephen Otiwa wacho ni atimo mos kuom wito celebrated gospel artist Florence Robert Nyarsuba, may she rest easy. Wacho kamano. Erokamano. Collins Hazard watching live from Dole Kadera. Celine Dion en gima lit sana watching live from Kasarani. Collins Sonyango bende wacho ni Jehova Nyasaye mad paro ya piny Kenya. Luko Ochele bende nitiere ka. Gie kinde ni nyako Ramogi yiena mondo wadhi nyime mana bang' yweyo ni weche manyien mag oyimore. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Kila
mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Ikrine nyero ma okru. Riwri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati ni Owada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Beautiful. Dhogi. Dhogi maro mena no. Mokwongo be chunya ok dwari. Sikutaki. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Wadhi nyime Nyakwara Mogi. Report ma odonjo midhiambo oyango ni apisas moko mag DECH Kenya miluongo ni NCPB omaki ewi mibadhi mar mbolea mabandia. Apisas go ma omaki kar saa 2 otieno ma kawuono ochwal e tesendo bila kendo ichano ochwal gi e doho chieng' tich ang'wen mar jumani. Apisas go gin kaka Joseph Kimote ma en jatatije mar NCPB, John Matiri ma en maneja maduong' mar tayo ohala gi nyiewo kanyakla kod John Ngetich ma en jagoro mar bodno. Obila dhi nyime gi dayo dhogi. Kapod wane mano motenre kod weche mag mbolea mabandia kod nonro madhi nyime gi dwaro mar jood bura ni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula opuodho od bura mondo dhi nyime gi twak ewi paro mar thicho oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi. Wetangula noero ni paro makamano ma ichwalo kod jaod bura ma Bumula Jack Omboka ne oluwo chike duto madwarore e golo e apisi jatend migawo no. Linturi tudo gi weche ma otenre kod tiyo marach gi apisi ahinya to ewi wach mbolea mabandia. Jafombo marwa Chris Owino kolonwa matut ewi ripodno. Piwang jopur mane ousne gi mbolea mabandia osechako chieno jatend migawo mar pur Mithika Linturi bang' spika mar od bura Moses Wetangula goyo tik paro mar thicho oko Linturi e apisi. Ka opuodho paro makamano ma ochwal kod jood bura ma Bumula Jack Wamboka, Wetangula olero ni Wamboka okalo chike duto matayo od bura ewi chenro mar golo e apisi jatend migawo. Honorable members, consequently I find that the proposed motion by the member for Bumula meets the requirements of Article 152 of the Constitution and Standing Order 66 as to form and the threshold required for a member to move a motion for dismissal of a cabinet secretary. E bura mare ma oser lwedo kod jood bura 110, Wamboka seyo Linturi kuom dhi ataro kod katiba, ketho chik, kaachiel kod koso bidhruok e apisi. Franklin Mithika Linturi from the position of cabinet secretary for gross violation of Article 10, 46, 75 and 201 of the Constitution, the Leadership and Integrity Act 2012,
and the Public Ethics Act 203 and for gross misconduct. Kaluwore gi chike matayo od bura ewi golo ya pisi jatend migao, paro mathicho oko jatend migao nyaka sir kod jod bura 88 eka inyalo pedhe e nyim od bura. Kata kamano, paro mar Jack Wamboka ne osir kod jod bura 110. Bang' spika puodho paro makamano, ohinga mochomo paro mar Jack Wamboka en yudo sir mar jo od bura 117 chieng' tich ang'wen jumani mondo ochwale ne komiti moyiedhi mar ji 11. Upon approval of the motion, the House is required to appoint a select committee of 11 members to investigate the matter. A third of all the members of the National Assembly, which is 116.3, rounded off to a whole member. The motion shall require the support of 117 members for it to be referred to a select committee for investigations. Komitino mar ji 11 gi ndalo 10 mar kolo se duto mitudogo Mithika Linturi motelo ne kawo chung' margi. Ponono ni komitino otamre puodho seyo makamago, paro mathicho oko Mithika Linturi biro rumo gi kanyo. E komachielo, ponono ni komitino oyudo Mithika Linturi kod ketho, gibiro chwalo ripot margi ne jo od bura mondo ogowe ombulu. Mithika Linturi biro dhi pacho, ponono ni jo od bura 175 ogoyo ombulu mar tere dala. A resolution requiring the President to dismiss a cabinet secretary must be supported by a majority of the members of the National Assembly, which is 175 members. Magitimore kata odoko ni Mithika Linturi to nyocha onyiero paro makamago ka othiano ni okoluoro ng'ata ng'ata nikech jatend piny William Ruto ong'eyo adier ewi wach makamano. Mibadhi mar mbolea mabandia ne ogol kod jafwamb weche mar African Uncensored John Alanamu kod kweth mare bang' yudo ywak mag jopur. Korka kore, Linturi to pod omo yie piny kod wang' matek ni onge mbolea mabandia e pacho kae, kendo pimo weche makamago kaka weche ma onge korgi kod atachgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wawere gi motende kod weche mag mbolea mabandia wadonje weche mag lakteche kod thieth. Lakteche mapacho ka oseyo piny owacho mamalo kod mago mag counties kuom rem timo kod giromo mar twak kendo kel winjruok ewi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka. Kaka Lydia Okeyo leronwa, riwruoge mamoko moting'o mago mochung' ne jotije mag piny owacho, riwruoge mag mbalariany kod riwruok jokony lakteche kuko bende noriwore ng'anyono ka gidwaro mondo ketie tim winjruok makanyakla ma dho ngere dendo ni CBA. En ng'anyo manodonjo odiochienge mar 48 kawuono. Ng'anyono nochakore kar thieth maduong' mar Kenyatta National Hospital e Kabange. Ne gichako wuoth nyaka apis maduong' mar migao mar thieth. Lakteche goramo ni piny owacho nyaka keti tim winjruok mar CBA mageto medo gi omenda kendo keto lwasi makare mar tich eka gibiro dok e tich. Wan ok wabiol. Wabobedo oko nyaka chieng' sirkal yie mondo gitim gik madwaro. Pesa mane giduoko piny mar interns nyaka chuli kaka nowinjore CBA. Riwruok jokony lakteche kata clinical officers mang'anyo mar kawuono donjo odiochieng' mar 30 bende nodonjo e ng'anyo makamano. Achiel kachiel ne giwuotho nyaka apise mag duol marango sach jotije piny owacho SRC. Giseyo tend counties kuom rem yie twak kodgi mar kelo winjruok makare. We have a government that does not care about its people, and especially the county governments. Because we have gone to the Ministry of Labor, they have refused to come for conciliation. You are supposed to be having a conciliation that was ordered by court today. There is no county that appeared. Ng'anyono nonywando nyaka riwruoge mamoko kama oting'o riwruog jotije ma pacho ka mano onyisa achiel margi gi lakteche ma osebedo ka ng'anyo ka giwacho ni kata mana gin kama ber ahinya te kinde ma winjruok mar CBA pok oketie tim. We will not relent as they push. We are behind them. And all public servants have joined the strike as from today. The whole of public sector unions, they know that if they bastardize the KMPDU CBA, then there's no any CBA which is safe. Jotend riwruoge mag mbalariany bende ne ok odong' chien ka gidwaro mondo mi omenda mag ngire machiwo tiegruok e mbalariany omedi, omenda makoro giwacho ni osedong' kaka ne en nyaka ne chak chulgi osara e pacho ka. Let all workers put their salaries aside
we start new distribution, and you start with a professor. Yeye ndiye achukue ya juu kwanza, na kazi wanafanya, kasi kuje chini, politicians kuje chini. And I'm telling my colleagues, sisi sote tuingia siasa. Giseo pinyo wacho kuom chuga pise jolup jatend migepe kata CAS. Jogo magi wacho nine jopinyo kwedo kendo norem yiero. To kata kamano sirikal oramo ni nyaka losnegi apise kendo chulgi omenda maromo siling 700,000 ka jotije mamoko to nang'o lewgi. Majority of CAS members tried election, people rejected them, and now they are being rewarded with 760,000. Lakteche go singo ni ng'anyo makama ibiro bagi e pacho ka tich ariyo kod tich ang'wen na juma ka juma ka giseo piny owacho kuom keto nyawo e winjo ywakgi ahinya te kindegi makoro koth mapek medo chwe pacho kae. Koth masani oketo ngima oganda jo Kenya kamarach ka jogo moyudo hinyruok owinjo bedni yudo thieth e yo mayot. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal ma Siaya ochako chenro mar kwano jotije mag lwedo ma ong'ere kaka casual laborers. Migaono ma otelo ne chenro mag sirikal ma Siaya oyango ni gitimo mar ng'iyo kwan hiye mag jotijego. Jagoro mar kaunti ma Siaya Joseph Ogutu oyango ni nonro makamano bende dhi konyo neno ni mibadhi ogol oko chutho e sektano kendo osare ichulo mana jogo ma opuodhi. The objective of the head count was to ascertain that the county government of Siaya is getting value for money in terms of wages paid to the casuals, and also to right size the number of casual workers engaged by the county government in the various departments. Today we are carrying it out in Siaya, Alego Songa rather, Bondo and Rarieda constituencies, and tomorrow it will be conducted in Gem, Ugunja and Ugenya constituencies. Nekoromogi kama donje wach mar kuyo en ni jawer mar wende dholuo mag Injili Florence Roberts owito ngimane. Florence Roberts ma ong'ere kod wende mag dendo Nyasaye owito ngimane odiechieng' ma kawuono. Familia mare oyango ni gibiro chiwo ler makende e wi tho mar jawer Florence Roberts ma report ma awiye yango ni osebedo kod del malit ma gikone to kelo tho mare. Roberts ong'e kod wende kaka Kikikala isebedo jakora e kind wende mamoko. Yore wetene kod johera mage dhi nyime gi ywage kokalo e kuonde tudruok mag mbui mopogore opogore. Urwa kwayo hocho makende ne anyuola wede kod osiepe mag Florence Roberts ma koroni ripoto yango ni owito ngimane bang' bedo kod del malit. Nekoromogi wadhi mamoko ma bende wayo ni ringre jaduong' Joshua Aoko ma en wuon jafwambo marwa ma Mombasa Joja Aoko ne wiki kawuono e dalane manitiere Adiedo Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Jotije mag kambi Royal Media Services nochopo mar kuyo gi familia mar Aoko kendo konyogi e kowo ringre jaduong'. Jachung weche Jael Lieta kod Alan Obiero ne ochopo kendo telo ni kweth mag jofwambo mag Royal Media Services kendo bende ne mago noriwo koda kamago mawuok e tesende mag ute fwambo mamoko. Mosenindo jaduong' Aoko opar kaka jago mane jambola kendo mane ni kod chuny maber manohero oganda. Orang'eni olit ahinya to chutho ne joka Aoko, ne joka Sum, ne joka Omuoyo, to gi ji duto makawuono yoro kaendi. To kata kamano an appreciate ni jaduong' ne en jaduong' marieyo wach, jaduong' mong'eyo wuoyo, jaduong' madimbo wach, jaduong' manigi puonj. Koro en lit ne family ni wawito jaduong' makamaendi. To komachielo bende en mor to celebrate life ne nyaka nodong' obed kodwa ma wadong' mogik sama kama.
mosuru kendo magi mag Nyasaye no mana kaka ne bicho wacho mana kama waduto warieyo watimo mosa oko angeni poko budho kani wantiere kendi ka wako mama sani e wabiro wako baba to mago duto mana kaka iwacho ni en chendo mar Nyasaye to wan kaka dhano wabedo gi lit e chunywa kiki bed gi luor bedo gi lit e chunyi nikech nyaka wakale to kisetieko misewinjo lit mane makori wacho ni koro we achangi mondo ngimo dhi nyime ne in kod familia mari duto te. Nakoro mogero ni mondo koro wadonje weche mag chendo maromo yedhi mar ng'e gwengewa ka bende pod wamedo timo mos ne jafwambo wadwa Joja oko kaluwore kod kuyo mar tho mar babane Hocho Makende. Chuny ma odhil mondo ruoth omigi e kinde ni mag masira ka bende otimore mana bang' ndalo moko ka chien kucha ne owito mamane. Nyasaye mad miya oko kod familia mare Hocho Makende. Nyakora mogi bende ng'eyo kaka nying mar Awasi mantiere kaunti ma Kisumu nochakore. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyo ler kaka oloso gi jogweng' ma Awasi kod jodongo mane bende nitiere kod ng'eyo matut e wi sigana mar nying mar Awasi. Wawinjane kaka Awasi nochakore e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwara mogi Ajwang' en tich ariyo manyien kendo arwakini machiegni e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Kuma owuok e sub-kaunti ma Kisumu East ofuyo nyaka e sub-kaunti ma Nyando ka opiyo e gweng' kata chiro miluongo ni Awasi. Ageno ni oganda modhuro osekalo kamoro miluongo ni Awasi kata oselimo gweng' kata chiro ma iluongo ni Awasi to ipenjori ni ang'o momiyo de chak kae ni Awasi. Machiegni mokwongo kaka pile we wawinja nena paro mopogore kaka jogweng' lieko e wi gino magiparo ni nyalo miyo ne chak gweng' ni Awasi. An konyuola an Nyawasi ka ayudo ka Awasi luongo na Awasi ladhiri kapod watindo. Mamwa ne ja business e iye ka koro kako medo dongore kika sani Awasi osedongore nyinge mar ladhiri no rumo nikech en karo alama tindo tindo. En gi boundary adek. Nitie junction moriwore motudore kama emomiyo nochake na Awasi ne ladhiri. Koro ai ladhiri obiro Awasi. Ne en kar moro ma ji ladhora ladha kiyudo mathis tidogo ot. Ema onjugu drinks ni koro mondo luonge ni ladhiri Awasi. Gik mane uso ne gik ma wasi ne gik mag ladhruok. Koro kipacha ki historia kaka sebedo ka winjo mane gima nokelo nyingno. Wan ka gi Kisumo, wan ka gi Kamswa, wan ka gi Watombori, wan ka gi Wang'aya. Koro dhudi ng'eny moluoro Awasi ka. Koro sama Awasi ka ne chakore ne wan gi jaduong' moro iluongo ni Onyanga Udo ma en wuon la ot makane. Gine jok mano chako business Awasi ka ne en jaboche maduong' ahinya. Koro sama na Awasi chakore ne nitie gik matino tindo mane uso kaka niang', nyoyo, gik machalo kamago. To sama ne uso ne githindo koro ne gin gik ma ji neno ni jogo ne chalo joma ladhore. Koro nomiyo noket signboard moro kidonjo Awasi mondo ikna Awasi ladhiri. Koro sama no oseket signboard no bang'e ka koro dongruok nochako biro ji nochako ng'e na Awasi nyalo bedo gi business menyalo timo opogore. Nyingno nogo loko to nomi nying mar Awasi special. Koro mano momiyo niluongo Awasi ni Awasi. Bang' winjo kaka jogweng' kod johala osegolo paro mopogore e wi kaka gilieko gimomiyo de chak gweng' ni Awasi. We koro wawinja nena adieri mar wach kotino kod kuku mar nonro mar gweng' kata chiro ma Awasi. Awasi nyinge no chakore ni ladhri. Koro kano chake ni ladhri ne en kama ne ji ladhore aladha. Ne lang'o kelo alot gi ka. Luo be ne biro mo bando iregi to gigomo gidok Kapsoit. Koro ne kamano then kochopo 1979 then gimoro donjo kani magendo mar uso mo. Koro trailer ne aga Nairobi madhi Uganda madhi Rwanda but kane gia from Nakuru to stopover ne beda Awasi ka. Anya kama ne jo Awasi matino tindo mane nigi pesa gi matino chakore. Koro gichako donjo kagi biro kode. But the name remained Ladhri. The main cash crop mane nitie kaendi ma be ne konyo gi nen sugarcane, nen cotton. Makidhi malo kata dhi do od pamba nitie mani pime pamba.
then tuoro ne nitie. Then kochopo around 72 ema nying mar Awasi koro donje. Koro joma dongo koro dok piny, joma malo mane gine kama koro biro gi nying mar Awasi due to magendo manochakore no. Koro Awasi obeta kamano, koro biro nying mar Awasi koro meo ladhri dong. Magata kidhi back to poster to pod odong gi ladhri. En PO Box 9 ladhri. Awasi no ngeni ena ji mukele but ladhri modhi everywhere. Gweng kata chiro ma Awasi landore kod tim kata wach mane. Chon mokwongo no kolandre maber ahinya nikech ni wacho na Awasi en kama weche mag insecurity ne ng'enye kendo ji noluoro timo ohala ei Awasi chon. To gi sani nyinga Awasi landore kaka kamokwongo o accommodate ji mang'eny mopogore ji wa Kikuyu ni ka kabila teni ka Nyakoria wan go ka. To bende gweng manong'ere kaka Awasi ladhri ni masani bendo meoni Awasi osegonda mora e yor dongruok. No only one street mana en along Katito Road. Koro kanya makani dhie kata chieng' chiro yudo ka ji omako gigama kama ji ochung'e. Ji ng'iyo kaka chalo. Sekelo dheri moro iseuso, idonjo hotel moro kanyo imiete. But sama wuoyi kodi ni Awasi lokore town. Ka koro ikelo the district donjo ka. Koro the district ka koro donjo koro tich biro mang'eny. Any case, obed police case, obed anything, police ne ahero ka biro maki. Awasi ka to tere dhi yale ahero. Sani wan gi police gine station ka. Chon Awasi ka ne onge stima, tinde wan gi stima. Mar ariyo Awasi ne onge gi pi, ma ji ne law pi maboyo marach. Sani wan gi pi. Chiro moger gi jo Kenhani omiyo mine thuolo mar loko e iye kanyo kata koth chwe kata obedo ni weather rach to ginyalo loko kanyo. Mar ariyo wanyalo neno taya moket gi county government of Kisumu, even though teche gi sani koro ok giti, ng'eny gi ok ti nikech repair margi ok tim e yo makare. Skunde ne tin ok ng'eny ruok, kaka piny medo dongore to studio bedo koro medo dongo. Jo CDF geronwa skunde. Akipo compare gi chon to spende ne tin, ne onge, ne spend ne thin kabisa. Ne wa Awasi ka twadhi thiedhore ahero. Sani ma wantiere health centers, dispensaries mang'eny. Nitie Wang'anga, nitie Ayucha, nitie Olo dispensaries, nitiere. Ei dongruoge ma jogweng kata johala ma Awasi kwano. Bende gin kod rem magigombo ni kotim to Awasi nyalo medo rieny. Sirkal no nego beni ne kelonwa kata TTC Awasi ka. Human resource ma Awasi ka centra ma ji nyalo dhi, nyithindwa gi nyalo time training. Awasi wakano nego wabede kata gi MTC. Gik mang'eny because esani en town. Tiyudo ni wamanyo gige mana waringo dhi town. Jomoko dhi ringo dhi Kakamega, jomoko ringo dhi Kisii, jomoko dhi Kanye. Branch mag universities no nego bed Awasi ka because nyithi Awasi somo mang'eny. Jo power nego Awasi ka. Oandruok nyal dhi mbele because sani kata wini kidwa lo ido ni stima onge. Bank ni nyaka Muroni ni ahero ni Katito to Awasi ka onge bank ma mon nyalo tere pesa to gigolo kata ginyayo de hola. Wan gi joma kwa dhok, ma dhok ikwa e chiro. Iyudo ni dhiang' pielo nyaka kama ji use dhiang' chamo nyaka ngano nyaka omena. To ndara mo koro walamo ni mondo ka Nyasaye oyie to losnwa en Awasi Katito Road mondo business watudre kata gi jok ma Homa Bay e yo mayot. Mana kamano Nyakwara Mogi gi kanyo mochopo gode giko matielo makawuono e chendoni mar ng'egwengewa. Sani kiwinjo nying mar Awasi kata ka ng'ato nyisi ni en oja kata nya Awasi kata otero limbe Awasi, ting'eyo kaka nying mar Awasi ne obiro kendo kaka ne ochakore. Oriti masani medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi ka juma manyien bende aboduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata Kiero inyaluonga ni Nyaboma. Jodak kod johala ma Katito e sub-county ma Nyakach, county ma Kisumu koro dak kendo loko ohala gi luoro kod kiondko kaluwore gi taka matama nyaka gi kinde ni ogoyo tach e alworano. Kaluwore gi johala e chiro ma Katito, tend chiro no osebedo gi samuoyo mar daro takago kowuok kanyo. Gisayo tend boma ma Katito
kuom badhruok e weche mag ler mar chirono kendo bono ywak johala kaluwore kod pith mar taka mamedo mana biwore odiechieng' ka odiechieng'. Luoro makama biro kaluwore kod koth kod oula masani koro saso pacho ka koro luoro nitie ni tuoche kidek muoch kendo kelo midhiero mamoko ne johala. Takataka makatito romowa kendo wan jomodak e dalani to kwa dok kaendi to wa jo business makae to osebedo ka chandowa nikech kata ng'ama dewa e weche mag taka kaendi onge. To an gadier ni kipindupindi osechako makowa kama waol magini dhi hinyowa. Akwaye niya jatendwa Nyang'nyong'o kaachiel to gi MCA marwa Tom Nyaoke uyu konywa mondo wabede joma beyo beyo. Wan mochonwa luto kura to kwa thot nikech uchiegni biro kwa wakura ka. Awuoyo kuhusu takataka makatito. Takataka ma tok kamin Raila rach. Joma chieme hotel biro yudo tuo. En takataka marach. Koro wakwayo jotendwa mondo bi ogolnwa takataka gi. Gikel gik ma ginyalo golo go takataka mondo gikaw takataka gi oko nikech takataka ni biro kelo tuo. Kaka sani koro koth chwe ni. Wan matek nikech kata an benda wuotho ka uso lewni. Kuond minyono ma kuond motop. Koth kochwe giridore ka gikalo gidhi nyaka kochacha kata ng'ade wi onge omiya na ol gi taka gi asewuoyo ma ol osuru to kalewne kaleo nyinga onge nyaka mbele Kamirala pok ogolo osuru onge chieng' malewe. Kambi rech mong'ere kaka Aquarech oyawo ya ayanga chenro mage mag tiyo kod lony manyasani ahinya to e mbui mar neno ni gitudo jopith mag rech mawuok e gwenge mopogore opogore. Kotelne kod jata tije margi Dave Okech giyango bende ni kokalo e mbui margi kata app jopith mag rech biro yudo thuolo mar nyiewo chiemb rech kokalo e mbui kendo ng'eyo kaka chiro mar rech timo e pinje mopogore opogore kaachiel kod nengo mamoko bende. Aquarech man kod bedene counties kaka Kisumu, Nakuru, Kakamega kod Nairobi geto bero yuto kokalo e yor mbui. Our mission is simple yet profound: to empower rural, small and medium fish farmers through digital technology. And leverage on mobile app technology, these feeds have better feed conversion ratio that is going to significantly enhance productivity of rural smallholder fish farmers by reducing the production period from 13 months to 8 months. We have a robust last mile distribution system of this feed that we are flagging off today to go to 9 different counties. That is Kirinyaga, Kisumu, Siaya, Busia, Kakamega, Vihiga, Migori, Homa Bay, Kisii, and Nyamira, where fish farmers will be able to access top quality feeds at the comfort of their phone using our digital platform Aquarech app. For those with the feature phones, you can dial *789*4# to access the feeds. And for those with smartphones, please download Aquarech Farmer app on your phone today to be able to access the best quality feeds at the comfort of your phone. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial *487*3#. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Sikiza chapa ushinde. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak.
Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mogejong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Jopur koro seng'enwa uso seedlings. Wanwang' ka samo seedlings rumo kama greenhouse ni dong' nono. Meher, paramen mana nyathi matin. En ok en jalweny, eka mondo imiye timetable mabor machal kamae. Machini weche mag tuke. Tim mar Kenya mag jotugo matugo adhula e kidieny mar Wakeni ma higni nitiere piny 17 dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto e kindgi kod tim mar Ethiopia. Kenya biro chako tielo mokwongo e piny mar Ethiopia chieng' tich abich par dwe manyien kapok tielo mar ariyo obagi pacho ka tarik 19 mar dwe mar abich. Jotugo duto mane ogwelo riwore gi timno e kar timo orako ma Kasarani. Timno biro wuok e pacho ka odiechieng' makiny. Jaloch e kind Kenya gi Ethiopia biro donjo e tielo mar 4 kama gibiro rakore kod jaloch e kind tim mar Djibouti kod Burundi. Tuke mag piny mangima mag jotugo mantiere piny ne higni 17 ibiro bagi dwe mar 10 e piny mar Dominican Republic. We have everyone in camp. All the key players from the school teams are here. So we have a good team from schools, Talanta Hela, Chapadimba. So we are hoping to build a very strong team that is going to compete against Ethiopia. Riwruok matayo tuke mag Olympics pacho ka nok nigi chenro mar kelo kanyakla jotugo gi riwruoge ma kedo ne ratiro e alwora ma pachoka kata marito alwora ma pachoka. Jotugo maromo 60 kachiel gi jotelo mawuok e riwruoge mopogore opogore biro kanyakla e bwo chenro mar Lee Sustainability Workshop e boma ma Nairobi. Lee ma en dho Kiswahili mochung'ne rito en chenro mokelo kanyakla riwruoge gi jokanyo ma kedo mar neno ni alwora oriti kendo kedo gi tong'o yiende kendo kwedo tiyo gi jwelni kachiel kod chupni molos kod jwala. Riwruogego kaka matayo tuke mag ng'wech kachiel kod mano matayo tuke mag taekwondo gin moko kuom riwruoge ma osechako chenro ma kamagi. Lokruok mar chal kor lwasi osekelo midhiero ne weche mag tuke mag pinje ka bende pinje osechako tiyo gi lum molos gi lony manyasani ka ikruok mag ng'we mag cross country bedo gi ng'ikruok nikech koth mapek ma medo chwe. I read through, I thought it was important for us to get involved because I could also hear sometimes in the media, when you read papers and so on, the whole world is talking about climate change. We have a program in Taekwondo called Taekwondo Turn Green. And for the past 2 years, we've been engaged in tree planting exercises where all our activities are pegged on a tree planting for combating climate change. Kocha mar tim Kenya Paul Morunga matayo tim mar Kenya Lionesses tuke mag rugby kidieny mar nyiri jotugo 15 koni gi koni ogolo nying jotugo kata jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika mibiro bagi boma ma Antananarivo e piny mar Madagascar kochakore tarik 4 dwe mar 12 ma tarik 4 nyaka 12 dwe mar 5 nyakora mogi. Natasha Emali biro bedo kapten mar timno ma obedo gi lokruok mar jotugo 13 kowuok e tim manotugo tuke mag pinje duto manobagi Dubai dwe mar 10 mokalo. Lokruok makamagi obiro nikech jotugo mamoko biro ting'o nying Kenya e tuke mag Challenger Series ma ibiro bagi kind tarik 18 ga 19 dwe mar 5 e boma ma Krakow e piny mar Poland. Moko kuom jotugo masulu moluongi oting'o Linet Mora, Helsa Kisha,
Diana Aweno e kind jotugo mamoko. Timbe mabiro tugo tuke mag pinje Afrika oting'o Kenya, Afrika ma Milambo, Cameroon gi jobag tukego Madagascar. Also a testament, then we played them again in the same competition. They won both games, but for us, I think we've closed the gap between them, and if we play well, definitely we are still able to beat them. Piny mar Ingresa biro bedo maonge klab matugo e nus final mag tuke mag Champions League. Kata kamano, otieno ma kawuono jotugo ariyo masulwe Jude Bellingham kanyakla kod Harry Kane biro rakore e nus